jaigni 25 oyudo gweth bang' nyuolo nyithindo 5 dichiel e hospital maduong' ma Nakuru. Margaret Wairimu kod wuon ode Simon Ndung'u okoni ne ok gigeno mar yudo nyithindo ma kwan gi romo kamano ka koro sani omiyo koro gin gi nyithindo 6 nikech ginyocha gin gi nyathi moro ma achiel motelo. Laktar Aisha Maina mar hospital ma Nakuru okoni lakteche otiyo matek mar reso ngima nyithindo go duto kod min-gi ma bende osebedo gi midhiero mar rem motelo ne nyuol mare. Miyono kod nyithinde pod imedo rang ngimagi e hospitalno. Tulikuwa tunatarajia watoto watatu cause scan ya kwanza ilisema watoto ni triplets. Vile tu muda ilienda, scan ya mwisho sasa ndo ilisema watoto walikuwa 5. Sasa hatukuwa tunatarajia watoto 5, lakini ni baraka. Mungu ndo ametenda hayo matendo. She progressed into labor and we immediately prepared her for emergency cesarean section because of the presentation of the pregnancy. We went ahead, took her to theater, and we successfully delivered 5 children, that is quintuplets. 4 of them were female and 1 male. So far, because of the gestation period of 25 weeks, we know that the babies were of very low weight and were immature, especially the organs. Therefore, we have proceeded to have the babies